Piny owacho kotenore kod riwruoge moko mag piny owacho dhi nyime kod jiwo okenge mane oni oganda mathoth e kaunti ma Migori ondikre kuma manyien mar thieth mar SHA. Maromo jokuny molal 2,000 kar kunyo ma osiri geto e chenro mar ndikruok ne SHA, chenro mosir kod achiel kuom joket mwandu e sekta mar kunyo mola Okech Sala. Okech wacho ni okawo okang' ma kama mondo jokuny mola ondikre e chenro ni bang' yango ni thothgi osebedo kod pek e yudo thieth. Okang' ma kama obiro e kinde matend kaunti ma Migori yango ni kwan atamalo 42 mar oganda e kaunti no ema osendikore kuma manyien mar thieth mar SHA. Kane wase register gi to chudo ne tamogi. Nyawa register wa people kendo we were assured that ka gibiro tiyo ka gidhi chulo ne ji SHA. Koro as at now nyawa timo mana registration. Ng'ato koni ni no se register chon ok ochudi. Ng'ato no se register chon giling' aling'a. Thoth ji mane wakuongo kelo nyinge gi gin jok mano register chon to ok gichudi. Sebena mapek mamiyo pok register SHA no nikech pesa na onge go manyalo register godo. Koro momiyo ka na winjo ni jira kawo ji aringo mapiyo mondo mi ambe okawa. Asebet ka tuora to aka nyalo konyora onge samora kwamo nyaka samoro hospital kachiel gi nyithinda. Gichulo pesa ne ng'at machalo kamano. Mano osebedo ka timore makata kawuono wan gi function maduong' mar neno ni ji oketi nying e buk kendo chulnegi pesa mondo kony jowa ma ok nyalo miluongo ni vulnerables mondo oyud kaka ne chul pesa mar SHA.